Kaunti ma Homa Bay nyakoro mwajuang kama sirikand kaunti ma Homa Bay oketo kokeo girimiti gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Uraia Trust. Mano ni jopiny e kaunti no onywandi e chenro mag dongruok ma piny owacho timo e kor gwenge mondo giyud dongruok kaka owinjore. Uraia Trust en riwruok ma ok mar piny owacho mosebedo kochung' ne dongruok makare kauntis mopogore opogore kajiwo wach mar kawo pach jopiny kata public participation mondo mi jopiny oyud dongruok manyalo loko ngimagi e kor gwenge. Girimit no mong'ere ni Service Charter no okete kogno gi jatend migawo ma ochung' ne telo makare kod tudruok e sirikand kaunti no Grace Osewe kaachiel gi director mar Uraia Trust e pacho kae Oliver Waindi. Moko kuom gigo manitiere girimit no ting'o yore ma inyalo jiwgo chenro mag kawo pach jopiny ne dongruok ma sirikal timo e kor gwenge, miyo jopiny bedo gi ng'eyo e wi kit dongruok ma piny owacho timonegi kod keto chike makare mano ni yore mag dongruok ochopo ne jopiny kaka owinjore. Ne wawacho ni nitie gik moko madhi timo ni jopiny. Her Excellency Governor Gladys Wanga nowacho kane obire telo ni kae sirikal ni en sirikal ma jopiny, ne en sirikal ma weche jopiny ema tiyo, ma kata ka wan gi weche ka wadwa ng'e ni to ji dwaro ang'o, wadhi wasiko walalre okang' kokang' walalre gi jopiny. Koro nyocha ne wasewuotho ma wawinjo gik ma jopiny dwaro kuom sirikal, obed ka sub county, gik ma gidwaro koa kuom sub county administrators wa, wan gi human resources ka gin weche mek tich, weche mandiko ji, weche kaka ji obed kodgi, jotich county nitie kaka gidhi, kaka gibiro, kaka wadhi konyogi. En bedo gi ler gi ratiro e weche mag dongruok to gi mag county government kaluwore gi weche mosenene Kenjwa ka ma ji mang'eny bede mudho ka ochopo kar dongruok gi weche moko madhi mbele county. Oko Homa Bay ka kende kata e counties moko mag Luoland, obed Kisumu, obed Siaya, obed Migori. Koro kwayo jopiny mondo obed ka limo county government mondo ne kaka dwachgi inyalo tim e yo moro maber kaluwore gi